sero jopuonjre weche mag omenda e skul. Ywak maduong' manitiere en ni inyalo yudo owacho ni means testing instrument en faulty, ok owacho adieri, entiere gi yom mang'eny ahinya iye. Inyalo yudo ni nyithindo ariyo mae family machalre nikech jok matiyo gi new funding model, yore mag chiwo muom ne mbalariany manyasani nochakore gi jok manojoin university higa mokalo kendo gi majoin sani. Koro iyudo ni janyuol achiel nitiere gi nyithindo makamago, to nyathine ma higa mokalo nokete band mokwongo nikech ok onyal kabisa, en mana miyo kende. Kasto nyathine mar ariyo ma higa ni odhi odire band mar abich. Koro iyudo ni maendi wacho ni gintiere kod yom ahinya, kelo complaints mang'eny kabisa. Gimachielo, jogi be wacho ni sama gise appeal, ok en 3 weeks miwacho ni endi, to 3 weeks ni endi en gima ntiere on paper. Lakini gima timore adieri to moko budho. Koro gima adwa wacho ewi yom mar MTI ni, wan kaka jotelo wang'eyore, wantiere kata gi group mag student leaders across the whole nation, kendo wang'ere, wantiere gi system gi yorewa kaka wawuoyo. Adwa wacho ni ka intiere dala kacha to noketie band marach, kapok wadhi e ndara mondo mi wadhi tam jomoko donje mbalariany, kata mondo mi jomoko dhi osidhi osimbo tok tieko sombgi, to kuongi submit details magi e namba na ioro ore WhatsApp, kata bed ni akanye bora ni in e university, nikech nitiere kaka nyalo konyi. Wawuoyo ga gi jogi e kito wang' ni, ing'eni ka gimoro ositamore, koro nyaka watiya gi force mang'eny. Wabro dhi offices go to submit details go to wakonogi ni magi e joge wa mokete bands marach kata maricho, to wadwa ni mondo mi gibed corrected with immediate effect. To jogi gin gi kata kuloso kodgi, useyudo kata thuolo mar konogi mondo gidhie kata gin giwegi, kata gidhi gitim kata applications